Jopur e kaunti ma Kisii ni koda mor bang' yudo mitokni kod apiko matiyo kod teko mag sitima. Chenrono ero mane ochaki kod tend kaunti ma Kisii kaachiel kod riwruok mar Kisii Smart Community koro igeno ni biro kelo yot e chwalo mwandu mawuok e puothe nyaka e chiche mag gwengego. Kaluwore kod medruok e nengo mag modhi mag nyamburko, matoknigo eko kod apiko matiyo kod teko stima biro konyo e duoko chien pek mar chwalo mwandugo. Since this maybe September, October last year, the growth, we gained the trust. First, we created the trust with the farmers that we working with, because we've been there, since 2020, and 2 years later, we were still there. And now we are, if I'm not mistaken, we are aggregating 1,200 liters per day and working with 500 farmers. And we're doing that with 4 or 5 vehicles. And by August, we're going to have roughly 50 vehicles. So we're going to scale. With such machines that I've seen here, the 3-wheel bikes, they need good roads for them to move. So our CCs here, I have seen the roads are good, they are not bad, even though they are weather roads, they are good. And this will facilitate faster movement of these bikes. We need to partner seriously with you, not only on the side of issues of daily, but on other areas. So I know with the other arrangements from, again, the LMCA, like we have done to other places who are loving issues of fisheries, activities of farming like Peretram, we can have an MOU so that again, as a county government, we take charge on monitoring of the activities and taking care of the interests of the farmer. Chenro mar wilo apiko matiyo kod petrol kod mago matiyo gi teko stima pod medo joriemb apiko penjo mathoth mokalo. Mana kaka Edwin Okoth leronwa, nengo mag apikogo kaachiel kod chenro mag wilo apiko ma joriemb apiko tiyo godo sani gin moko kuom ler ma pod ok oyudore. Joriemb apiko e boma ma Nairobi mane oyuoro e romo kod jatend piny Kenya William Ruto juma mokalo ne ni kod geno ni gibiro yudo ler e wi chenro mag wilo apiko ma gitiyogo sani mag petrol kod mago matiyo kod sitima. Juma achiel bang' romono, penjo pod thoth. Gino pod chandowa. Iyudo ni most of our people gin gi loan. Koro ng'ama nigi loan biro loko gin adiera. Aya, mar ariyo penjo ma pod apenjo, jo boxagi ama jo Honda ama jo TVS gibiro yie ni igolo engine margi to iketo nwa battery koro waringo gi ginene. Doge ntiere mpaka mag ginene mag kampuni gi kao pikipiki na gi battery nani ka miye nyawadwa ni be onyalo tiye mar nyawadwa ni, to kopo no nyalo tiyo kuodhi bedo malo sana mar battery, nikech ng'ato biro neno ni kuliko odhi odware 80,000 konyewo go battery area time ng'ato ma nigi pikipiki mondo ogol ang'ono ogol mare cha okete mare. Moko kuomgi osetimo nonro ka penjo nengo mag apikogo e duka. Duoko ma giyudo medo gi kibaji. Nawuon nadhi apenjo kenda e showroom. Ne gikona ni pikipiki no kinyiewe in cash, kichulo pesa e lwedo, en siling 260. Mano kobiro gi betri achiel. To betri ne kende, betri yore, en 140. Manyiso ni betri no, en engine mar apiko no, to eo kata nyiewo engine manyien mar apiko matiyo gi mo. Pikipiki no dhi medo mana ahinya, nikech katieko chulo pikipiki no, kakawe loan, kakawe gi betri ne ariyo. Katieko chule en 444 gi 470. Nasego kwanda kaka ng'ama dhano. Masani kidhi nyiewo pikipiki tidhi yude at a cost of 160 ama 150 cash. To macha to biro a cash of 260. Makichule loan to odhi costi like 400,000. Manyiso ni in the next 2 to 3 years pikipiki mar electronic cha odhi bedo $1 million. Ei chenro mane olanda nyasi mar Madaraka Day ma higani, jo bodaboda nonego duoka apiko ma gin go ne piny owacho
ka imiyogi matiyo kod teko sitima ma gibiro chulo mosmos chakore dwe mar 9. Ok en mana nengo mag apikogo kende makelo wich bar. Nairobi ka nigi tich mar apiko sana, kech iyudo ni waringo kilomita 200, kilomita 300 kigo kwan kibedo piny mos. To mar electric ni iringo go 80 kilomita en osetho, odwaro ni dhi charge. Ero no ng'iswa ni idwa kirnwa go every stage dhi bedo gi kar charging. Pod wakia method mane magidwa tiyogo mar dhi keto chargings ginene stages. Anaja Migori agolo pikipiki ka chope dier Narok, labda oko chajore maber to rumo gie kore kanyo, to gie kind Narok kacha en Bungu, mondo miangi yud charging system kanyo, ama mondo mi ibed igo simo ibed rescue might cost you a lot of inyalo bedo in danger. Pikipiki mar mafuta korumo na kata sani tada dhi total Ngong Road ka adhi lengo pikipiki na dhi goye mana piny. Kase goye piny tachunge tayawo tangi takudhe akuda lembo takudhe. Kase kudhe to chako wuok odhi. Mar sitima ni en korumo kata ka betri orumo iye tieni kaka nyalo time akia. Kata bed ni moko kuomgi ni kod paro kaka chenrono nyalo tiyo, joriemb apiko moko dagi maumo iye gi piny. Ninatambua ya mafuta, nikiweka mafuta nikani full tank nitaenda hadi Western. Hii ya electro itanifikisha Western. Itafika hapa ya Udhiru, Palimoru, pikipiki shazima. Sasa mimi na prefer ya fuel. Odong' matin ne dweche 2 to chenro mar chako chiwo apiko